Kama chelo podi kaunti ma Homa Bay maromo jopuonjre 1,000 manyiri mawuok e gwenge mag West Kasipul ne otieko romo mar juma achiel ewi puonj motenore kod weche mag ria kod okenge mag kedo kod yema ohiyo. Ka oloso e kindeno, MCA ma Kasipul West Vikings Bondo ojiwo oganda mondo mi otegre kod kido mago mantie kod timbe mago mathiro dongruok mag nyithindo manyiri. Bondo owacho ni gwenge mag West Kasipul kod mano ma Narok otelo e gwenge ma nyithindo manyiri yudo e hiyo mohiyo. Wapuonjogi kaka ginyalo ritore kaito wamiyogi otemni mag ria mag nyalo konyorego e ritruok. Ng'enyne nyithindo manyiri moko koso otemni mag ria mag nyalo tiyogo dwe ka dwe. Mano momiyo wakawo thuolo ni mar wuotho kodgi ka wapuonjogi kendo komiyogi otemni mag ria ni. En program ma ok watimo mokwongo kawuono. En program ma wasebedo ka watimo pile ka pile nikech gin bende gidhi under menstrual cycle dwe ka dwe. Chenro gi pok osebedo mang'eny e gweng' kae, to through him waseneno chenro gi, wagone erokamano maduong'. Chenro ni osekonyowa e yore mang'eny. Number 1, nitiere nyithindo ma wuok kuma jonyuol gi yuto gi noke, to chenro ni kaka nyaka nobi osekonyowa. Miyowa mijing'o kendo miyowa geno ni nyiri gin joma long'o kendo joma oluor e community wa, kendo wagone mheshimiwa erokamano kuom miyowa pads, sanitary towels.